gima dwa wacho mogik. Yes. En kwayo nyikwa Ramogi. Wabede uru gimoro achiel. Nikech wacho ni umoja ni nguvu. Riwruok e teko. Riwruok e teko. Kendo kuma kwe nitie gi hera, dongruok bede mathoth. Wan kaka joluo, wabede uru kaka jo kabila moko nini kaka okuche. Ok giyie ni dhano ma oko donje kindgi. Mano dongo kabila. Yani madwa koro golo kaka koro sani jo China donjo e iwa kendo golo wa matie kaka yuto wa. Right. Mano donge rach. Koro wabeduru bedo colonized. Mai lungo ni ukoloni mambo leo. Mai gima koro wadoke. Koro wabeduru jo makaponi ngato wa oko makaponi unaja luto ni odwa ni mondo omuk gima wasegero ma waseloso. To wachunguru kumoro achiel. Ok ni ngato iniwo kaka George Bati induso ni gimoro matin ipogori kodwa. Felix odong gimoro matin opogore kodwa. Nyithi uto. Okay. To kata mana monde u nikech joma iyudo ka ngeny joge gin mana joma chuo. Ok gipar gima moko. Koro wabeduru kumoro achiel alafu kendo gimoro. Aneno ni nyikwa Ramogi. Siasa wase bede kendo e gima nyicha ne waketo mbele ahinya. Wadoge uru chien, watime uru biashara. Iyudo ka Nyanza koni oluorwa mana ginam. To fishing dhi mbele jochira mantiere ei nam. Gine magichiko rech to gi wainde. Wantiere gi lope madongo wanyalo puro, wanyalo loko ohala mar rech, mula wan godo, wadoguru mondo watimuru biashara nikech ka wadonja biashara, ingeni wan ipimo wagi Nigeria, Igbo, dinge mano ek nini kabila mana Nigeria motegno to mogik. Ka wadhi Israel, ipimo wagi jo Hibrania, jo Luo, wan jok manigi paro matut gi rieko. Wabeduru kumoro achiel, wabeduru gi hera, to wariwre, watimuru biashara. Eruru kamano. Koro Mogi kiwinjo ka wenda ka sama odwa tiko kama ma koro dhogi mit, mano nyiso mit mar mula gi mwandu mawuok e bulo. Koro kiki igogi gi nyundo. Mana ka twak bedo, erokamano kuom keto Ramogi TV, twak marwa mar